Color TV. Color TV, machiegni pacho, ma e odwa. Yes, kamar momenti jane no Color TV mi demo makare ambino cha kwara dicheni ni mano Chal Mar Pewe dicheni makawuono ma en tarika uchiel mar dunieri mar abiriyo higa gana ariyo prariyo kod aboro kaka pile luonga ni Fred Mayaka kama en chenro mabende wang'iyo mago ma otere kanyo kod weche goiko mag tuke gini mabende dongere dendo ni sports updates e kabende abiro ng'isi mago matimore koni koda kocha kuwuok kod gwenge ma wantie nyaka wachope pinje goiko ma oko pan tuke goiko mag World Cup osebedo ka dhi nyime inyalo ng'isa bende ke comment e mbui mar Facebook endo Color TV live ngisa ni to in team ni mabende pake World Cup pod nitie koso sagwethe oko nikech time madongo machalo kaka tim nero mar Brazil no sagwethe oko kanyo endo kabende nyalo paro ni Brazil no golo ketuke gieki nyoro pinje go eko kata mana timbe go eko mabende wuok e pinje gieki mag Afrika bendo dong timbe maromo ariyo nyaka gi sani nikech Morocco osangado tiki gin tuke go eko mabende wabiro ng'iyo ni to tim ni Kanya Catch Girls ne oloyo gi kanyo e final tuke go eko mabende no bagi dwe mokalo e skul no ero mar yawuoyi ma Onjiko kama Nyakach ne oloyo gondi abich kata kamano endo ne ongado tiko kaluore ne Nyakach ema defending champions mag Nyanza omiyo county ni ma Kisumu no mi thuolo mar tero timbe ariyo ma ende nchomiyo tim no ero mano mar Aero Girls thuolo mar dhi tuke gieki mago mag regionals kanyo endo kabende nyaka sani endi koro to gi kore kabende gitimo orako kone koda Kwayo ni ng'at manigi chuny maler manya miyo sponsor wala kaka gik moko kaka balls our zonal levels and we are appreciating and we are thankful for that. And to our team, our technical bench is very strong and I believe in them. They can do better. If our fans have really supported us and we are very thankful for that. And as we go to the regionals, the counties tulikuwa na yeye akatusupport kwa everything, hadi administration tulikuwa na wao pia. Yeah, there is a language that many players always use, iza. Ukiambia mtu iza atachukulia normal. Kada team nero mano mar yawuoyi marenga paro ne renga mano bridge loch kanyo endo gine pool no ero mar B gin kanyo koda St Mary's Yala mawuok sa Siaya wan kanyo koda Semeta mawuok Kisii kachiel koda Gai mawuok Kisumu kaendi katuke gieki mawuok Kisumu kaendi katuke gieki chakore kanyo endo korka jomanyiri wan kanyo endo koda team no ero mar aluro ni tono ngaro malich mokalo to mabende no chuge chieng ngeso tarik 4 mano ngeso mano kalo ni endi e piny ero mar South Africa magi en tuke go eko mag manyo thuolo mar dhi tuke go eko mag World Cup mabende biro bagi e piny ero mar Morocco e kind dwe ero mar 11 nyaka 12 kanyo endo kabende tim ni eri mabende tayo kanyo koda nyadende Mildred Cheche koro to geto the World Cup gimoko kuome jotugo bende no loso bang tugo makamaendi kanyo endo kuome jotugo bende no loso bang tugo makamaendi kanyo endo. An away win is the first step towards going to the World Cup. The girls did extremely well, they prepared well, and they delivered away even with the pressure, so I'm very proud of them. What worked well was we were able to play our game, they were composed, the chances we got, we utilized, so that went well for us. Tulikuwa na teamwork, like
sisi wote tuliamua tunafaitia team, we are fighting for the country, we are fighting for the badge, for all our parents for today. Tielo mar ariyo kama bende gibiro rado gi tim nieri mano mar Bantwana mano mar pinyero mar South Africa. Winjo kaka ne giloso ka bende wang'ene kaka jotugo gi ekibene no wuok South Africa ma bende chopo pacho kaendi. Activated for Sunday and of course for Morocco later in the year. The win is out of good preparation. The girls have been in camp for quite some time, and as I can confidently say, we have a very good technical bench that has kept the girls together. The federation has really supported the girls, led by the president himself, Hussein Mohammed. Just the other day, he motivated the girls with some cash. And also the federation has done a lot in terms of ensuring that the team gets the best in terms of preparation. And I can say we are only one step away from the World Cup, and the team needs a lot. Parko Dabirio, Mardwinieri Marabirio, Nakatarika Ngwen, Parko Dabirio, Mardwinieri Marabirio, Nakatarika Ngwen, Nakatarika Dick, Mardwinoero, Mar Abor. Tuki Kima Benego Benibago, Edwinoero Mar Ngwen, no Chornime, Nyakadu Marabirio, Carnel, Warren Tie, Ikrok, Mane, Kato King, Mag Ikroka, Neocobedo Kare, Cabenelli, according to Kisa Morning, Pinero Mar South Africa, Kata Yorok, Morchaloka Gimane, Kindemoro, Gipinero Mar South Africa, Carcamano Indo. Ne oduogo chan ni tuke makamagi luongoro monero kata buro magalamoro mano AGM meeting mabendi biro bagi tarik 2 mar dwe no mar 8 igani endi mane bendi Jumapil mar dwe manyien magi ekino landi kanyo endo koda Secretary General mar Gor Mahia Nikanor Arum mabendi korono yango maendi kabendo yango ni buro makama endi kata mana Law Executive Committee neo yango ni buro makama endi koro ni to biro chakore saa 4 mar okinyi tarik 2 no endo mar dwe no mar 8 mano bed Jumapil kanyo endo ka bende oyango bende ni kindegi eki mano dwe ma wantie ni endi kata giko dwe ma wantie ni eri mar 7 wawunyane kanyo endo kaka Nikanor Arum ne oloso ka otenore kanyo koda wachnieri mano mar luongo AGM meeting mabende Gor Mahia koro luongo tarik 2 mar dwe mar 8 igani endi. Let me take this opportunity to thank the fans, stakeholders, members, and the whole Gor Mahia fraternity for the just ended season. That was a wonderful season where we managed to secure the position 1. And it is now my pleasure to give a notice for our annual general meeting that's going to be on the 2nd August 2026. The venue will be announced in due course, and therefore we call upon the registered members to be ready for that very important occasion. The agendas will also be reported or will be given the time we will be announcing the venue, and we hope everybody will be there to attend. League mar volleyball mapacho ka endi bende koroni to chopo kanyo endi erang'ino mar final ka bende finals gi ekibro bagi ket tarik 17 nyaka tarik 19 mar dwe nieri mar 7. Team nero mar Chema mabende ne ong'ado tiko mar donjo e league mano mar national kod team nero mar Kenya Ports Authority Kenya Ports Authority kod team nero mar Kenya Ports Authority KPA mabende nachwado KPA mabende nachwado kanyo endo team nero mar KDF news final endo team nero mar KDF news final machielo korka joma mine team nero mar Kenya Prison bende kono chako ngado tiko bang kane gi chwado team nero mar KCB tugo mabende ne tek tweta tugo mano dhi nyaka round nero mar 5 ka bende round nero mar 5 ka bende round mokwongo wacho kanyo endo ne gi chwado round mokwongo wacho kanyo endo ne gitwaro kanyo endo sets adek kuom 2 ka bende round mokwongo team nieri mar Kenya Prison kod joma mine noloyo kanyo endo KCB 25-21 noloyo kanyo endo KCB 25-21 then KCB odugo logi 25 then KCB odugo logi 25-20 then KCB ochako logi kanyo endo 25-17 then KCB ochako logi kanyo endo 25-17 then giduogo loyo 20 tukgi ekidhi nyime Nyali Golf Club. I've been in this position. I've been in this position before. I could
I kind of knew what to do, how to handle the nerves, especially in the first few holds, and I managed to do that. And then made the margin bigger. Made the margin bigger by an extra 5 shots. So that was really nice to do, and I'm just glad to be in the winner's circle again. Last year we had one Kenyan making cut. This year we had one Kenyan making cut, and they're doing very well during MKO. So I think all you need to do is just continue the same momentum. In the next 2 or 3 years, a Kenyan will win MKO. My biggest part of my game that I feel like I should get better on is my chipping, because my pattern is great. Off the tee, I'm good. Iron play, I think I'm exceptional. Kumari tugo mabende no way okaja tugo Jarel kwansa mabende goje ne timu mar Bayer Leverkusen no ido kanyindo kad makwara bang ne tugo marache kanyindo ne jatugo no mar Mexico kanyindo kata kamano indo England no duogo yudo goal kokalo kuom jatugo Bellingham mano lo gonda reyo Harry Kane no lo goal achiel kanyindo kokalo kanyindo emepita choma penalty kanyindo wangia ka joera go iko ne ongiso mor margi bang tugo makamaindi. Parone